Jalop oganda kawadhi nyime ni oganda koro kwa mondo mi ogo report ne mar joma mine ma omonji kendo negi ka okwach kich kaluwore gi piny owacho kaka luwore ni piny owacho chugo bad migawo mabiro rango weche mag nek mag joma mine kama kaka yo mar duoko chien kwan mine ma inego pachoka. Mayangi jatend migepe Mudavadi manoloso e kinde chiwo report ewi kaka piny owacho sebedo ka itayo kama bende oyango ni timbe njore osedok chien e pachoka kaluwore gi okenge ma piny owacho osebedo ka kawo. E twak mane obedogo gi ute fwambo e boma ma Nairobi, jatend migepe Mudavadi oyango ni piny owacho oseyawo bad migawo ma oganda biro chwalo e ripode motenre gi monj kod nek mar joma mine e pachoka e bad migawo ma koro chuo gi apis okwach kich. There are 100 murders of women from August to November 2024. So far, the Directorate of Criminal Investigations has completed investigations on these and the majority are pending before court. Kaluwore gi midhiero manoyudo jong'anyo e ng'anyo mar rawere mag Gen Z manotimore e pachoka, Mudavadi oyango ni ogai mar obila nosewuok apiaya mar kwa ng'uono kendo otwak gi jogo manotelo ne ng'anyo ma kamago e kinde mamoko kuom oganda to pod wachore ni nolal godo e kinde mag ng'anyo go. The Inspector General has taken the necessary action and he went even further. He even had a conversation with the organizers of the demonstrations and rendered a personal apology. Some of the people allegedly kidnapped were safely reunited with their families. For instance, the two Kitengela brothers. All arrests will be conducted within the bounds of the law. Bende oyango ni piny Kenya osego ndamo e kedo kod monj kod timbe njore koriwo koda kakuo mar dhok ma owacho ni sani osedok piny gi atamalo modhuro. The focus on the North Rift counties involving National Police and the Kenya Defence Forces has seen a 62% decrease in cattle rustling cases in Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Marsabit, Laikipia, Isiolo, and Meru counties. County ma Nairobi oyangore ni kod ripode modhuro mag lwenje mag kit chwech ka counties ma Mandera kod Samburu ema osego ripode manokie mogik mag lwenje mag kit chwech. The country has recorded a total of 7,107 gender-based violence cases from September 2023 to date. Nairobi County recorded the highest number of SGBV cases, while Samburu and Mandera counties had the lowest incidence. Lydia Okeo, Ramogi TV.